Buchnek marawera Rex Masai manonegi kinde ng'anyo mag Gen Z ne odhi mbele doho kama apisa matie kambi tudruok mar Safaricom kod apisa manono bunde ne ochiwo neno margi e mbele doho ma Milimani. Nonrono mar nek mar Rex Masai mane onegi ng'anyo mag Gen Z higa mokalo ne odhi nyime doho ma Milimani e bure Nairobi kama apisa mantiere kod lony mar nono masinde mag lweny ne ochiwe neno mare kanyakla kod apisa mar kambi mar Safaricom. Jalony nono gi lweny Alex Mutindi Mwandawiro olero ne doho ni e kind bunde adek mag $1 manochwal negi ne nonro onge mora mora kuomgi manotige goyo lisasi ma opoklo mare ne aipo chiwo kaka mane okwany e kar masira. The 3 pistols I've just mentioned cannot have fired exhibit IPOA A1. Cannot have fired exhibit IPOA A1 because their caliber is 9x19 millimeters. Owacho ni $1 mane ochwal ne en mar kido mar Keska Jericho kod mar CZ85B ka opoklo mar lisasi ma IPOA nyocha ochiwo ne owuok e bunde kido mar Kenya Chalby Rifle ma obila mapacho katiyo godo kata mar Russian AK-101 ma itiyo godo gi apisas marito le mag bunge KWS. Bende olero ni lisasi hie ne oyudi ma ok mana magraba kaka neri kowachi motelo gi komanda mar obila ma Central Doris Mugambi. The jacketing was copper. Yeah, and the bullet cause could either be steel or lead. So because it was missing, I could not determine the element of it. Tokor kakore, apisa matie kambi tudruok mar Safaricom bende ochiwo neno maketo nonro mag simbo ng'weyamo mar obila Aiza Murangiri manyiso ni ne entie chuny boma chieng' mane oneg Rex. Nonrogo nyiso ni namba sime mar Murangiri nitie ot mar St. Ellis House sa 5:20 okinyi kuom kinde eka bang'e ne nonro mako sime no e kind sa 9:56 mar odhiambo nyaka sa 12:21 mar odhiambo eka bang'e ne onenre Kencom. Namba no bende no maki nyading'eny ot mar St. Ellis House are sa 9:39 nyaka sa 3:20 simu achiel ne omako Kencom. Nonro bende oyango ni namba achiel kende ma ondike nying Murangiri ne oyudo ote machuok achiel kane en e chuny boma. Namba mare machielo onge kod nonro mora mora ka namba ne machielo onyiso ni ne ogoyo sime moko e ot mar Windsor House, apaya ma Accra Road kod ot ma Corner House gino manyiso ni ne en e chuny boma ma Nairobi e kinde go. When he made a call, an outgoing call that was captured by our site that is located at Windsor House. At 7:47 again he was captured at Accra Hotel. At 8:48 at Windsor House again. At 9:28 at Corner House. 7:47 at Accra House. Accra. 8:48 at Windsor House. 9:28 at Corner House. Namba ne machielo mondike nying Benson Thiru Kamau ne oyaw e ot mar KCB Tower chakre sa 11 mar odhiambo tarik 19 dwe mar auchiel higa mokalo ka machielo mondike nying Michael Okelo ok nyis nonro mora mora. From 16:46 hours, that number was serviced by our site identified as KBC Tower. At 18:36 the same site again, KBC Tower. At 18:37 KBC Tower. At 19:51 Eton Ridgeways. Motelo ne mano, obila Murangiri no nyiso doho ni namba no ne oseloro to pononi ne otiyo to nodwaro mondo mie thuolo matimo nonro. Kata kamano, apisa ma Safaricom oyango ni tarik 20 dwe mar auchiel 2024 nying Murangiri mane nitiere namba no kendo ne otiyo. Wange mago mag siasa, jatend piny Kenya William Ruto koni piny Kenya oko kwamo kendo itae e yo makare. Ruto medo